YouTube wantiere live bende mbui mar X kachel koda ka SMS line no mainari adek auchiel nono. Sani yeno moro adhi account ma Kisumu watude kod jafambo marwa Millicent Adhiambo kono ne jopiny wachango koten record twak montiere go kawuono kata gino ma oluwo odiochieng' makono koth pod medo goyo gwenge makaluo ng'ene nyalo bedo koluwo weche go mag koth mapek mamedo chue kata twak. Millicent papen mari oyawre Kisumu chiewe yo machalo nade okinyi makawuono koth medo go ibiwinjo ni joka puothe ochiewo nade. Millicent Adhiambo machiegni ahinya ilerno ane nyaka sani unade e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok Nyang'ande mano alwora ma West Kano irrigation scheme kuma wan gi jopuro chele kaini kotenore kod twak ma wan godo twak marwa makawuono katemba koromo kotenore kod kaka jatend piny William Ruto osetiyo areno okaw kom mar jatend piny higa achiel sani. Adwa ni ang'i ahinya matut kotenore kod weche mag pur ahinya to pur mag ochele nikech ndalo mane oserombulu nitie kaka ne owacho kata ochiwo singo moko maka kod kacha kotenore kod weche bero pur ochele. Adwa ng'eyo kokalo kuom jopur ochele makae ni to ka ging'iyo kaka Ruto osetiyo higa achiel nyaka nokaw telo gineno ni e pur ochele kaendi ang'o gini ma jatend piny osetimo ma ginyalo kwano kata rem mage ma pod gin go ma gigombo ni jatend piny otimnegi mondo mi omed ber pur ochele ahinya to kotenore kod weche mag bende dino rode ne weche ochele ma bende ae pinje maoko mondo mi ong'i anena ni to ochele ma ipuro e pinywa kaendi kata e gwengewa mopogore opogore bende ginyalo tiyo ma gikony ting'o ochumi mar Kenya malo koso ang'o matimore. Machiegni abo chako kodi mondo ichakna gi nyingi inyisa ni king'iyo higa achiel kaka jatend piny osetiyo kiny odwa nobed twak gi jopiny mondo mi jior ng'iyana ni to gimoro kizungu deno ni scorecard mare chalo nade kotenore kod kaka osetiyo ne jopiny higa achiel. In kaka japur ochele weche mag agriculture kaendi bende nomulo kago kada kendo nowacho ni weche pur en achiel kuom misango maduong' bende obro ng'iyo ahinya kendo obro tiyo godo e bero chung mar Kenya kaka pur ochele ukaendi gik mage ma jatend piny osetimo to mage ma pok otimo higa achiel ni ma ugombo ni omedni. Chagi nyingi waba matu. An nyinga Ros Anyango Dhiambo. Ago erokamano noganda mobiro ka odiochieng' makawuono. Wasepuro ochele e skim waka pile ka pile. To kata sani mane wapuro ni fertilizer to ne Ruto kelonwa e bei mani piny. Mano to nwago ne erokamano. To mak mana ni koro seche makamagi pio imowa kendo ne wan kod puothe mane waketi ochele kendo ochele no osebedo mabeyo to pio imo ochele te. Koro gima ne wakwayo Ruto ni koyie to kelnwa pump manyalo konyowa e yor pi mondo pi odhi e nam. Sani koro na puro ochele ekni 4 ne an kod nyithindo madhi sikul mano onego bed ni dhi e form 1 higa manyien chako dhi e form 1 ja form 4 be an go to ok nyal dhi nikech ekni 4 onimo te. Koro ok ang'eyo kaka nyalo timo nikech ochele makonya ochele matimo gimoro amora. Koro awakwa jatelo ni koyie to miwa pump manyalo konyowa mondo mi pi odhiyo mondo wayud kaka wapuro mondo wayud konyruok. Mane wach mar kanyo ni ngi nyithindo madhi sikul to e tich mar Ruto kae ni bende weche somo no mulo wan gi miluongo ni lai manyien mar somo mar CBC king'iye kaka jalno manigi nyathi ma somo inyalo wacho ng'a lokruok mane okete weche mag somo kinde manokalo chien kaendi be okonyo weche CBC ni odhi konyo nyithindo koso inyalo wacho ang'o? An gima nyalo wacho e yor CBC ato aonge nyathi manigi CBC lakini yor CBC ni aneno kober nikech okonyo nyithindo ma ok nyal somo maber. Nyathi nyalo yudo tich moro monyalo tiyo mar lwete osomo somo moro amora mar lwedo nyathi nyalo somo to dhigo mbele moloyo somo moro mane isomo to nyalo ndik nyathi ka nyathi yudo maksi. Sani aneno ka moni ber nikech nyathi somo gimoro ma en ge lwete motimo. Machiegni kaka rawere nyalo wacho ang'o rawera mapuro kopogore kod weche pur wan kod weche usuru ichulo kaendi fuelo idho dhi malo gik mang'eny dhi mbele pacho kaendi nyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya iluonga ni Caesar Alo an youth mapuro West Kano irrigation scheme ka. Anyalo wacho matin ni fertilizer wago erokamano ne jatelo ni nokelo but ok wa access fertilizer ni e yo maber ok ochopnwa e yo maber. Kane nitie yo moro minyalo kelwa go wan gi store minyalo kane e fertilizer go if there would be kan nyalo bedo gi modality moro minyalo keti kantie yo moro minyalo keti ma fertilizer go inyalo kelwa gi irrigation kane nyalo bedo maber. Mar ariyo
pur mar michele ber to gi sani anyalo wacho ni gima sani odong' kani malo en yedhe mitiyo godo e michele kani kar bende nyalo subsidize ne jopur nyalo bedo maber. Mar adek en an kopogore gi pur ago nyaka pikipiki kacha cha ariembo pikipiki anyalo biro kode puodho ka banyalo manyo godo matin bech fuel ni malo sincerely speaking en mwalo kado timonwa gimoro mane sirikal mokalo notimonwa ma otimonwa ng'wono oketonwa o subsidize kako kete fertilizer ni nyalo ber kendo nyalo improve weche mag kopogore gi michele pur mamoko bende. Erokamano. Ka weche mag arita bok ber ahinya. Nyocha wayudo ka nitie monj mane otimore e alwora ma Sundu kendo noweyo ka ngima ji otho, to nitie kaka bende jatend piny pango oro jolweny moko Ahiti. Kopogore gi mano bende gwenge opogore kaendi kaka Turkana kod Baringo be wayudo ni weche arita ok ber. Inyalo wacho ang'o higa achiel mane okawe telo ni kiteno kod tende? Gi tend sirikal masani matiyo anyalo wacho ni tend arita ok osebedo maber. Nikech kata wan wegi wasebedo victims kata chief wa moro kanyo chwadi apani you also highlighted that koro mano already nyiso ni arita kwe ok ber kata sani kidhi ngong kacha nitie ng'ama nyocha konegi mapoko iki so individually arita kwe ok ber gi sani ok ber atol anyalo miye 2 out of 10. Erokamano ahinya machiegni ini nyalo mede ang'o iteno gimoro amora kotenore kod weche somo pur weche arita weche osuru fuel tich mar Ruto sechalo nade scorecard ne inyalo miya gi gigo midalero mikacha. An pastor Charles Odero an japur namba 358 kendo an gi chele ka chelo nimo manyo watiyo gi pesa mang'eny puotho nimo ka puothe madhi 300 monimo e West Kanoka jaduong' kanyo odonje tich to nyokono biro loso wach mar pur nikech pur ne ma chiemo wuoke sani koro uneno kaka michelo nimo kendo waonge geno ok wang'en wadhi timore nade gi nyithindo higa manyien fees bende omedi nyithindo dhi donje form 1 CBC go be dhi e secondary wadhi timo nang'o to ma e geno wa kama nyo wageno ne wadhi yude pesa mwatero go nyathi sikul. Mar ariyo pump waonge pump kaka jo West Kano uneno kaka pichalo akwayo jatelo ni konyalo yie gi kaka nosingo ne jopur nodhi ting'o ngima pur malo oting'i ngima pur mondo wayud chiemo wan sogre akwanyal ting'o wadwa ni wating' gembe wadhi e samba mane gima wacho. Mar adek fertilizer no koni wadhwa kaw gi nego mapiny ago nero kamano to fertilizer akwayudi kawuok adhi ka cereal fertilizer rumo kadhi ka cereal fertilizer rumo to wacho ni fertilizer nitie moromo ya kotosa Kenya ok ang'e ni fertilizer ga dhi kama nade omiyo nakwayo jaduong' Moi Ruto ni okonywa kaka jopur wan pur ni modwa ni mondo wati mondo wachiem ok wadwar weche manono mag ng'anyo mag ang'o giting'o sugri wich ok wadwar okonywa mondo wachiem maber gi nyithindo nyathi bende koyieng' eko somo mane wach ma an godo ni oting'nwa ngima malo mar pur oketnwa gik moko kaka jawadwa osewacho okelwa gik moko machiegni ka cereal mwadhi e Kisumu idhi gi pesa kosemi mbolea ichaki kaw transport ting'o go ikelo ka to kaonge kidhi tiyudo kaonge ni fertilizer rumo ok wang'eyo ni fertilizer gi otero gi kanye mane wach mango. Dagombo ni uwe wache fertilizer matin ung'ia nena ni jatelo osetiyo maromo nade chiel mondo bang'e ka ng'wadonje weche motenore kod weche pur kod nimo mag ochele. Erokamano iluonga ni David Ndhini japur West Kano irrigation scheme mbamina gi pur wacho ni jatend piny nyaka ne kawo telo e weche mag agriculture oseteme ok orach ahinya kich moyudo sani mano ok oyudo yo mayot. Mar ariyo weche mag kwe otemo but pod nitiere chandruok matis ma wagombo ni kanyo nego omed loso mondo obed motegno. Weche mag somo dago erokamano nikech kata ji nigi chandruok lakini somo bedo makoro nyithindo nyalo somo gima gidwaro monyalo dhi timo kotieko skunde mano bende wagone rais erokamano gi pesa manokete weche mag education. Wach mar adek ada wacho ni
weche mag transport thurwa ma Kenya ka osebedo gi chandruok nikech weche mag fuel odhi malo. Koro wan kata ka jopur kata ng'ata madhi tich ni kod chandruok. Koro kanyo nitie kuonde mapok otimo maber, but kuonde makonyo japiny kaka agriculture and education kanyo to osetemo wanyalo miye percentage mabed nigi malo. An kaka japur mar ochele West Kano ada wuoyo weche mag agriculture matis. Sani kaka obiro ka uneno kaka skimbwa ni chalo. Skimbwa ni niga population of around 2,800 farmers. Sama wantiere kani kama wachung'e pi puothe nyosepidh ka maromo puothe 1,500 mosepidh ka. Kama wantiere wane lower block noting'o jopur maromo 400. Jopur maromo 400 sani pi pod pong' kendo pi oseimo puothe maromo puothe 300 gi wiye. Puothe 300 gi wiye ka pi oseimo puothe manyosepidhi, japur owito pesa makoro kotero nyathi skul higa manyien ka join form 1 japur onge pesa. Kwa kwano kata kwa ng'iyo ni pesa di mwawito kama japur owito ka en chiegni $54 million. Japur ma West Kano osewito sani ma koth chweni. Kompo wakwayo sirikal mar national government wagoyero kamano choneno ka jomoko biro ka mowacho ni pump bedo procured. Pump ne a major challenge. Kinyalo kele skimbwa ka mobed gi pump maduong' magoyonwa pi taparo chandruok ma jopur nigo kani ok chak wabed godo kendo. Wakwayo national government kod county government mondo konyo japur ma West Kano. Kodhi county government ma Kisumu kama otelnegi Professor Nyang'nyong'o. Gombo ni nitiere gimoro disaster management fund mikonyogo jogo moyudo chandruok e yore mopogore opogore. Wakwayo gi bi Kisumu county waka West Kano waka mondo jopur yudo chandruok county government one kaka nyalo konyogi. Kich giwito mwandu maduong' mako wega kama taparo ni jopige manyien kuma japur dhi gi nyathi kata japur biro chamo biro bedo maonge. To ka chiemo onge to security bende ni rach. Chien kaendi be pok otieko en dwe mokadho jo National Irrigation Authority nobiro kaendi kendo ne gichako kunyo oula mopogore opogore kata ne gibaro nuo oula mondo mi ka koth obiro manyiso ni ne giikore ne El Nino mani wacho ni dhi biro ni. Ere kaka ochopo ni koro pi osechako imo mana mapiyo? Erokamano jo NI osetimo tich maber nikech gibaro canals kendo canals temo tero pi e nam. But nikech Skimbwa ni nitiere lower zone kama pi te chokore. Koro chandruok nitie ata bed kanal obar to chop kama koro pi mantie donje skim ok nyal dhi e nam. Kae kama koro wach pump birie kich obar kanal to kuma pi no kadhgo dhi e nam onge nyaka pump ema goyo dhi e nam. Koro thin ma pump capacity mare thisni miyo koro pi chokore skim ne kata bed no ola obar mondo ter pi e nam. Mana kamano gie thuolo ni endi nyakoro Mogajwang' wawinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jopur ma West Kano Irrigation Scheme kaka giseyango kaka gineno ni jatend piny William Ruto osetiyo e hike achiel nyaka nokaw telo ma pacho kaendi kaka jatend piny. Kaw kamano gie thuolo ni endi iwinjo chandruok mopogore opogore magilero kanyo bende kwayo magichwalo ma bende gigeno ni biro chopo ne it jotelo mopogore opogore kendo gibiro yudo kony mopogore. Gie thuolo ni endi yiena mondo akowi nyaka e kaunti ma Migori kuma nyawadwa Jojuma ogoye tach kendo dwa kelo mathoth kotenore kod twak kata thor wach ma wan go ewi kaka William Ruto ma en jatend piny osetiyo e hike achiel nyaka nokaw kom. Jojuma kiwinja gie thuolo ni endi